Oganda jo-Islam mawuok e alwora mar Imbo ma piny Kenya koro dwaro mondo piny owacho kokalo kuom migawo mar arita orid nonro mitimo ewi jogo mowachore ni ne onego jogegi ewi kuo mar nyithindo. Kotenegi Abdirahim Aden, jo-Islam go wacho ni jogegigo nowuok e boma ma Nairobi kadhi e piny libamba ma Uganda kama ne gilal kendo ruenyo yo eka ne giyudore e gweng' ma Butere kama ne girome gi thogi. Gidwaro mondo piny owacho kasre gi nonro ma kamano mondo mi familia mag yud ratiro magi. Nyaka sani wachore ni ji 5 kuomgi notony e lwet tho kendo dhi nyime kiyudo thieth Bungoma. Hao watu walikuwa wametoka Nairobi wakielekea Kampala. Sasa walisimama hii mahali Butere kidogo, so wakapata hao watu, hawakuulizwa hata mswali. Waliuliza dereva swali kwanza, vile alijibu tu gari imetuharibikia, shughuli kidogo, wakaanza kuvamiwa. Sisi kama jamii ya hao watu tunataka haki ya watu wetu. Tuna condemn sana. We condemn in general whatever happened there, and we urge the DCI to take all the steps, all the measures to leave any stone unturned, to reach the core of the matter. We just want justice for the victims.